Aneno ng'uono Nyasaye ageno ni nene kamoro amora ma intiere oyawre kamoro ma intiere machiegni cheno mar RUUPINY nyinga Cleophas Oluoch. Manak manya kwa Ramogi kinyi majaber kamoro amora mintiere kawuono nya kwa Ramogi en chieng' tarik 9 dwe mar 11 higa mar 2022 machiegni chendo mar RUUPINY nyinga Sharon Ong'aw wuod Kisumu. Nyakanjira. Chiwo nade? Achiwo makare. Achiwo maber. Kenda mor mar chopo chieng' ma kawuono. Piny ma Kenya wacho ni piny matine ni gima kinyi kia. Kendo ka ichiwo ka indwe wang'i. Kendo ka ichapni ka gi ka ngoni Nyasaye erokamano. Amda chiwo makare agoni Ruth Nyasaye erokamano. Mang'eny osebedo ka timore. Ng'anyo mar joriemb ndeke mano mar Kenya Airways chakre odiochieng' ma kawuono gidok riembo. Kendo wacho ni ndeke go duto ka koro yawre chieng' geso ayanga ni koro ero gichak fuyo. Iwacho kanyo ni koro dereba ka dereba odhi tugo mana ndeke. Kama intiere kacha ka ndege mochopo Kisumu ka Kenya Airways odhi Kisumu. Nitie jogo ma okwamo kata e pinyno mar Rwanda. Gima ne dhi kelo na chandruok ma ka gi kacha samoro kata ne jok moko bende mane RamogiTV okinyi ma kawuono. Nyona wuoyo gi osiepa moro to wacho ni ati kochopo juma manyien ng'anyo dodhi nyime. Deo kochopo e boma ma Kigali mondo mi odhi o graduate e masters mage. Norocho chenro mathoth. Ka koro somo e piny, osebedo kosomo e pinyno mar Rwanda. Ndege mosebedo kacha kano book chon kano oikore ne dhi e graduation mar ne Kenya Airways. Ero koro ne chopo kanyo ne ji odhi e ng'anyo. Manyiso ni mago chenro mag somo gi mago bende mag ohala ne oketho e thuolo mag ndalo 4 manintiere. Ang'eni rochruok nosebedo kata kamano gibiro bedo ka giyudo thuolo makare. Cleophas gima chalo maber notimre odiochieng' manyoro. Ang'eni odiochieng' manyoro gik mathoth notimore kata kamano yiena mar oro puoch gi pak ne Dr. Sila Atieno Anyango mabendo milemo mar jachiw wach e lo bad migawo mar obila. Koro kar Bruno Shio sedong ber. To bedo ng'amiyo mokwongo. Ng'amiyo mokwongo. Elemo machalo kamano. Elemo machalo kamano. Lemo mantiere goteku. Okopam na pam. Wapamne. Nyakora Ramogi kama intiere. Wacho ni en mor ahinya ka nyidendi bende odonje thuolo mamoko ma joma chwo osebedo komako e thuolo moro malach ahinya kendo koro nyaka sani nyalo yudo thuolo bende mar timo gino ma inyalo ni mar jogo motelo ni bende osebedo kacha kogoyo kenge machalo kamano. Gik mathoth bende osebedo ka timore e paw siasa. Wasino gik matimore e pinyno mar Egypt bende no kacha maka jotelo mag siasa. Gichopo gar kacha mondo mi koro gitwage weche manyalo kelo lokruok e kor lwasi. Ginyatimo ang'o mondo mi gires kor lwasi ma bende koro sani ochido kendo medo lokore pile ka pile. Jatend piny Kenya ne oloso kar kacha kachiel kod jotelo mamoko bende mawuok Afrika gi moko bende mawuok e pinje maoko. To mise magiketo gin motegno mag rango ni kor lwasi adier odhi e yo moro makare. Mana kamanya kwa Ramogi odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich adek. Wabago ni chenro bang' manya kwa Ramogi dhi bedo ka kelo ni weche manyien. Bed gi ng'eyo ni en ang'o ma bende wantiere godo kiny ma kawuono weche ma bende notimore odiochieng' manyoro kanyakla koda otiere ma bende na pinyoro godo odiochieng' ma kawuono. Bang' mano nyawadwa Cleophas Oluoch dhi kelo ni nonro mar gazet. To gazet Cleophas okiny ma kawuono aneno mana ka en mana wach mar jaod bura mafafi mano Sala Yakub ma bende pod kelo liet. Sala okelo liet. Sebe Sala ma ji ong'iyo winjo enga mana Mohamed Sala mar Liverpool ma jatugo. Sani koro Sala ma jaod bura mafafi gino ma koro wacho kajo ni jatend piny Kenya koro ng'ama bedo jatend piny Kenya ok ochuno nyaka oti kata kacha nyeta mariyo. Igolo tam makamano kaiti rango ni inyalo chunge higni adi. Wacho ni higni 75 kata kamano dunura mar UDA osewuok oko. Kendo kwedo wach makamano wacho ni mago wechege kende mago kama chama ochungi. To kara mnuduche manyoro bende ni winjo ka Opio Wandai gi jaod bura masuna East mana Junet Mohamed bende ka lose wach makamano. Ang'eni Cleophas na kwa Ramogi dikelo ni matut nikech mago bende aneno ko mi wach thuolo ma omigi thuor wach e gazet ma Daily Nation gi mano ma The Standard. Kwa kamano bang' mano nyakwa Ramogi dhi bedo ka donjo gi tuak Cleophas dhi bedo ka donjo gi tuak mokwongo e chenro mar RUUPINY. Nyalo mna nyisogi. To e tuak no mokwongo nyakwa Ramogi wadhi rango magi bende weche mag term limit gi ka watieko kanyo bende wadhi bedo gi thuolo mag rango chenro mage ma William Ruto jatend piny Kenya mar 5 chalo ni winyo gigo mane jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta ne ochako. Mano aneno koro ka gilieko ni giketo ayanga
ugirimiti mar SGR kin China kod piny Kenya. Kama chielo bende nitie chenro mamoko bende makoro owil mano moting'o duoko e APC jatend mbalariany ma Kenyatta kachiel koda mamoko macho ni chenro mamoko mane Uhuru Kenyatta ochako mana kacha koro king'ado makwongo mano timo ka nitiere APC kacha mar keto joyal buche mag dono mar apil mago auchiel ka kendo magi chamo muwa magi donje APC gi dono mar apil en gima ne matimore en kinde makoro wacho ni an gi teko koso gigi gat moro be nyaluok madhi e doho ma wach ni oyo gik mitimo kamagi ok en gimoro makare mago dhi rango kanyo jolony dhi bedo kod okil kama loka kachiel kod ka jalony weche mag telo wabedo dhi rango chal mar siasa okinyi ma kawuono bang' chal mar siasa odiochieng' ma kawuono en chieng' tich adek nyadendi Joyce Oduor dhi kelonwa kit tedo mana kono romo saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi mana kaka pile saa 3 koseromo wadonjo e chenro mar mbaka oromo chenro mar mbaka oromo nyaka Ramogi jong mana kaka pile wantiere gi chal mar fwambo gi twak e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono e twak e chenro mar mbaka oromo twak kata mana mbaka mabindo dhi goyo en kaluwore koda koko to koko makamagi kelo gi ang'o wang'e ni kaunti ma Kisumu kata bed ni Anyang' Nyong'o mano gavana e kaunti ma Kisumu nobedo gi romo koda jotend dinde mopogore opogore osebed ka iseyogi ineno kesha crusades iwacho ni koko ng'eny bende neno kaunti ma Kisumu magawa kar math mopogore opogore ma bende nochiwnegi siem mar koko to kata mana gima kasket kada mano bende notimore e kaunti ma Kisii odiochieng' manyoro kaunti ma Nairobi bende neno magewe mopogore opogore ma bende koro obuog lor kaluwore koda koko. Sharon kidongo kata gwenge ma Kisumu ni neno crusade kramne te dala wakacha pile ka pile nigo mana crusade wan mane kata rangajwa kacha nitie pap moro nitie kanisa ne Covenant koro ne biro kacha to yawa crusade to jilemo to kochopo samutieko sa chiel kama koro wacho ni jogo madawarore mondo chopi to wachore mbele kacha tilemo no koselemo no kinyi berecha kwa wuok kendo wadhi kata ilemo no kanyo koda warre kendo nen pile ka pile nen gimoro mamit to kiani koko medore mana kinde ma opogore nen gimoro bende monego rangi jotend dino kane loso giwacho kanyo ni gigo matimore otim gi e yo moro makare ma okroch ratich jogo modake e gwenge mopogore machiegni kama gitime rombe makamago koro nyaka Ramogi jwang' ma network ma bende dhi bedo godo kata kamano odiochieng' manyoro romo makamano ne onyisgi mar mondo mi giga koko kaluwore gi jodak ma bende nitiere e alwora margi ma network ma bende dhi bedo godo nitiere koda welo ma bende adhi bedo godo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango kuom mago duto te toko mokwongo gi toko mar ariyo ichiwonwa pachi mana kaka pile nambwa mar ote machuok 236 no mbui mar Facebook bende yuda achiel kachiel mano Sharon Ong'ao ambede tudri koda kanyo kantiere Facebook page mara Cleophas Oloch Twitter @Cleophas Oloch machiegni nikech ma en RUUPINY kaka mano waidi thondweche Japhet Koome is ready to serve his homeland and guard this country jealously. What we have decided to do in Homa Bay, and this is something we are going to do vigorously, is to enforce the maritime laws as it were. Mana kumanya kwa Ramogi jwang' kamoro mintiere machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga en Sharon Ong'ao. Kwachako ni joriemb ndeke ma Kenya Airways koro dhi dok e tich bang' doho golo chik mondo gitiek ng'anyo ma gisebedo ka gidhi godo kuom thuolo mar ndalo 4. Jafwambo marwa Edwin Okoth osebedo ka luonwa ywaruok e kind joriemb ndeke go kod Kenya Airways ma gikone ne ochopo e nyim doho odiochieng' manyoro. Bang' ng'anyo ma osekelo achiedh nade ne jowuoth kod kambi mar Kenya Airways, doho koro chiko joriemb ndeke mag KQ mondo dog e tich. Jang'ad bura Anna Mwaure manoluongo joriemb ndeke go e doho ne ong'ado ni nyaka gimonde tich chieng' tich adek ma ok gibare. The respondent members, and especially the Kenya Airways pilots, to resume their duties as pilots by 6 a.m. on 9th November 2022 unconditional. Doho kata kamano ne okogolo kum ne joriemb ndeke go kuom ketho mar dhi nyime kod ng'anyo kata bed ni doho ne ong'ado ni kik ng'any tarik 31 dwe mar 10 higani. The applicants KQ to allow the pilots
perform their duties without harassing them or intimidating them, and especially by not taking any disciplinary action against any of them pending the hearing and determination of these suits. Kenya Airways bende koro chik ni mondo kik kum joriemb ndekego e yo moro amora. Kado bende koro wacho ni nyaka gimany yore mamoko mag keto winjruok mapiyo. Okang' ma okil mar kambino John Ohaga puoyo. We hope to see the flights back in the air, and then the pilots can engage with the airline, the CEO, the various ministers, and reach a solution that does justice to both. So all we ask the judge to do is to let the pilots obey the court order, which was issued on 31st October, which barred them from going on strike. As things stand now, the strike is unprotected. It is an illegal strike. And that's the point that we were making to the judge. Ne okinde mag joriemb ndekego bedo ni koro do donjore ywaruok mane medo ridore kind Kenya Airways kod joriemb ndekego koro kelo geno ni winjruok biro yudore mapiyo. And I believe the management and our clients shall come up with a rota, which I think they are going to share with the members of the media later today. That's not for us, but for now we are very hopeful that the negotiations that will be court supervised are going to yield fruit. Okindego bende wacho ni koro joriemb ndekego mano ng'anyo ni kod okumba mawuok kuom doho mabiro geng'o tend Kenya Airways chako miyo gi kum kaluwore kod ng'anyo ma kambino wacho ni osekelo ne lal mathoth. And we are grateful to the court that the court has resoundingly declared that the path of intimidation that the Kenya Airlines had taken against them must cease. And that's a court order that Kenya Airways will not partake further intimidation of the pilots. Dok e tich mar joriemb ndekego koro en fuong'ruok ne jowuoth kod jotim ohala ma osebet kod achiedh nade kuom ndalo 4 ka kambi mar Kenya Airways bende koro nyalo geng'o lal mane omendo yudo ka omanyo ne jowuoth yore mamoko mag wuoth kod kuonde dak e kinde ma ndekegi ne omoko. Kata bed ni do koro ng'ado ne jotije mag Kenya Airways kata joriemb ndekegi koro nyaka dog e tich, biro kawo winjruok makare kind jotijego kod Kenya Airways mondo kambino dog e yorege makare mag timo ohala. Edwin Okoth, RamogiTV, Nairobi. Nyakoro mga juang mano en moro manada ahinya ne jo ohala ma bende nomoko e paw ndeke mano mar JKIA kanyakla koda jo ohala ahinya ma bende uso mwandu mopogore opogore. Kopogore gi mane ni kamiti mar od bura mamalo kod mano mar Senate ogoyo kogno kendo piedho Jafet Koome manyocha jatend Kenya William Ruto owalo ne lemo mar ogai mar obila bang' Hilary Mutyambai ne dhi e rutaya. Kamiti no keto Koome orindi maliet kidwaro ni mondo oler chilo moko mano miene e kinde mane en komanda mar obila. Walter Nyambaga miyo walerno. E kinde romo kelo kanyakla kamiti mar arita kwe kod chenro mag piny owacho mar od bura mamalo kanyakla kod mano mar Senate. Jafet Koome Nchebere do swear that Kotelege kod jokombe mag kamiti go William Cheptumo mar Senate e kod Gabriel Togoyo mar od bura mamalo maduto ne oketo Jafet Koome kod penjo moridore ka gidwaro mondo oler chilo mamiene mag tiyo marach kod apisi e kinde mane en komanda mar obila Nairobi. Nominee, you were the commander for Nairobi at the time of the incidences mentioned here. To what extent do you accept responsibility by dint of that office? some officers from some other unit, not under the command of Jafet, got into the university. The matter was investigated by IPOA, and there is another officer who was found culpable from some other unit, and was punished. So this matter was dealt with and dispensed with. E kamobila manetie bwa pisi maren ne ocho donjore mbalariany ma Nairobi mocho kelo hinyruok ne jopuonjre bende kamitino ne dwaro ng'eyo ka dieri ne ong'eyo apisas mag obila mane otiyo koteko mathoth kuom jopiny yiero 2017. As Nairobi Regional Commander, you are adversely mentioned in an affidavit by the Kenya Human Rights Commission that through omission or commission, under your watch, Kenyans' rights were grossly violated
during the post-election violence in 2017. Do you think there's more that you can do to inculcate personal integrity in police officers? I was not found culpable, honestly, Chair. Those are the issues contained here. It's said again, I did not cooperate with IPOA. Kamitino beneno bola pile wankome. Masani en jatend tiegruok eka tiegruok makiganjo kagi soke mondo lera dierim marmit bilema wachore ni kaure kinde makepo magobilam kome korka korem to oyango ni mibadhi nitiere makmana ni ok gitiego bila mar kawasoyam to gitiego gi mar kedo gi mibadhi. Institution is considered to be almost the most corrupt in the country. In police stations, during arrest, investigation, traffic police, the menace of corruption is so widespread that I believe Kenya's trust must be restored. About the wash-wash, you was asking if you are aware about the wash-wash, but you told the committee that you will deal with it, but you did not explain to many members who are not clear on what wash-wash is all about. Corruption during recruitment. Chairman, I started by saying I would not be on the defensive at all. It's owning the problem. It's the truth. There's corruption in recruitment. So anybody going out of that arrangement, what is provided by the law, then again, the Constitution is very clear. You faced trial. Otobedo maliet ne Jafeth Koome dwaro ng'eyo ngadho makedo kod kuo mag jamni mabende osebedo mapek. Tell us how you're going to handle banditry with technology. Are you going to deploy drones? Are you going to get more sophisticated firearms? We would like the nominee to address the issue of Al-Shabaab. Our schools are being attacked. Our health centers are being attacked. In most of the, the pastoral areas, like Turkana, I know Marakwet and all these areas, we have what we call Kenya police reserves that are really helping. Also national police reserves that are helping the society and helping our police force because they understand the situation. They understand the panya routes in the area. Ne kod lal mag oganda bende ne omi pek e nyim kamitino dwaro ng'eyo yore mag tieko midhiero ma familia mathoth kaloe. Could you kindly commit to Kenyans that you will not preside over mushrooming of any of the killer units within the police service? Is the aspect that we have not been able to bridge the gap between the citizen-centric police and a system-centric police. Bang' kamiti mar arita kwe kod chenro mag piny owacho goyo kogno kendo dayo dho Jafeth Koome ne lemo mar ogai mar obila, kamitino koro loso lipot mabiro chwalo ne od bura mondo goye mbaka. Koome ponono hape oleng'ore nyalo bedo ogai mar obila mar 4 tok ka piny Kenya noyudo katiba ma pachoka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Nyakwaram gajwang Dr. Resila Atieno Onyango omilemo mar jachiw wach e lubad migao mar obila mapachoka. Onyango kawo thuolo mar Bruno Shioso moidh ngas nyaka ilemo mar komanda mar obila e kar tiegruok mar obila mano makiganjo. Resila mosebedo miyo mar 2 donje lemono bang' Zipora Mboroki manene otiyo e higa mar 2014. Resila yande tiyo kaka jata chenro e apis mar ogai mar obila kamotelo bende yande osetiyo kaka apisa matimo nonro e bad migao mar Interpol. Pod wamedo oro ote mag puoch gi pak ne Laktar Resila Atieno Onyango kuom lemo mabende nochiwne. Kopogore gi mano wadonje ne weche mag weko mabende otenre koda somo kama jatend migao mar somo gikone to golo ler kaluwore koda wach manyocha owacho ni piny owacho nyalo biro chungo kony mag omenda ma osebedo ka imiyo mbalariany ma Thurka. Mashogo wacho ni piny owacho ok nyal loko toke ne mbalariany ma Thurka komedo ni piny owacho chano medo omenda ma ichwalo ne mbalariany ma pacho
pacho ka e jolos sombo jopuonjre kawuok atamalo 0.8 masani nyaka atamalo 2 mabiro ndalo achiel kende tok paro nyolore e wi wachno manyocha owacho chieng' ngeso mokalo. Machogu ne lose kar tiegruok ma Kiambu kama ne oyawe yanga chenro mar gero kuonde somo mano mar kar tiegruogno. Government is supporting universities, and the government will be able to continue supporting universities through capitation and even infrastructural funds. That if there are other ways that we can also be able to generate income for our universities, why not? Because universities are also supposed to indulge in research and innovation, and for sure there are quite a number of our universities, and I thank them, which are already doing research and innovation, and by so doing, they are generating a lot of revenue. And what we are saying is that we can also explore other ways of generating income. Kopogre gi manya kwa mgajwange ni jaod bura mafafi Sala Yakub ne ogolo oko chenro ma iye mar duond bura mar UDA mar loko pend chik kendo miyo thuolo jatend piny thuolo mar tiyo e higni mokalo 10 kohero. Ma en wach mokelo paro mopogore opogore pacho ka mana kaka Chris Owino leronwa. Ndalo machuok tok jaod bura mafafi Sala Yakub lero ni nitiere chenro mar ng'ado oko chik machuno jatend piny obed mane apisi thuolo matielo 2 kende. Jood bura mag Azimio la Umoja owuok oko kendo nyiero paro makamano. Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya 2 terms haiwezi kutosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio hawezi contest. Kauloso e county Magarissa, Sala Yakub ne olero nitiere chenro madhi nyime e yora lingling mar loko pen chik mar miyo jatend piny thuolo mar laro ten piny kata bang' bedo e apisi e tam 2. Sisi kuna mjadala tunaoleta mswada katika bunge, tunasema hiyo mambo ya 2 terms haitufai. Kama rais anafanya kazi nzuri aendelee, hatuwezi kumtoa kabisa. Hiyo ndio mula tuko nayo. Kata kamano, jatend kweth jood bura manok e od bura Opiyo Wandayi onyiero wach makamano ka olero ni oganda jo Kenya ok bi yie kod paro makamano. We want to caution very, very strongly that any attempt to create a life presidency in this country like the one we see obtaining in Uganda shall be resisted vigorously by the people of Kenya. And therefore, to the person who is sending these surrogates, we are now addressing you. The person sending these surrogates to test the waters, we want to warn you that we are closely monitoring your moves, and we shall not allow you to succeed in these very devious schemes. Wache makamano bende osir lwedo kod jaod bura makarachuonyo Adipo Kuome ma oluwo ni paro makamano biro mana duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e weche mag demokrasia. Kaukum ranyisi, the strongest country in the world in America. Gin gimiyo ji 4 years, kiber to giduoki another 4 years, 8 years total. Tema America rule go the world. To nganto dwaro 20 years. What for? Ongi ane our past dungi ngata chelo sibido for 24 years. Nitiere gimone anoni bere mokadho. E paro mar tamo joman kod higni mohewa 75 laro kom ten piny, janon weche mag siasa Nelson Osiemo wacho ni ma en agenda mar siasa. King'iyo principles mantie Kenya kwanza. Kiwe president iwe deputy mare. Chief ing'iyo Musalia Mudavadi. Tidawi ing'iyo Moses Wetangula. Ting'iyo Justin Muturi. Magi jomana dabedo president. Mani ni President Ruto nodhi moluongogi magi form coalition bilo ni Kenya kwanza. Inenoga. Koro magi be jomanya be nyaka ing'e nikech gin potential presidents in waiting. Koro ka parono odhi mbele mokal donge joge makorigo loko
nikech by the time President Ruto koro retire after 10 years to jogi bro bedo ma osekadho 75 years old. Kata kamano, paro makamano nyaka bi puodh kod jood bura ariyo ewi adek kaachiel kod oganda jo Kenya e ombulu mar paro. E kinde ma jopiny kod josiasa dhi nyime kod goyo mbaka ewi paro mar jaod bura mafafi Yakub Sala, jonon weche mag siasa neno chenro mar ariyo mar siasa ewi wachni chenro mageto geng'o ne jomoko e pacho kae e laro kom tend piny e yiero mar 2027 2032. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mga jongo pogre imane ni jaod bura mafafi Sala Yakubo odok ne paro ma en go mar chwalo agenda mar golo oko chik matamo jatend piny makolemono kuom thuolo moheo tam ariyo. Sala wacho ni obiro dhi nyime gi chwalo agenda no kata doko ni sani imedo kwede. Owacho ni mano en agenda mare owuon ma ok mar duond bura mare. He did a mistake during Kibaki time in that he came in. We given him only 2 terms, and the 2 terms he have done marvelous. But the constitution removed him, in that he could not go further. But I believe if we could have given him 1 or 2 terms, again, maybe we could have reached the status of Malaysia or Singapore or any other person. It's not a party stance. It has nothing to do with the current president. It has nothing to do with the government. It has nothing to do with anybody else other than Kenyans. This is a debate which will have come, which will come and will continue to come. It's something we discussed with quite some number of legislators. I don't want to mention names. It has nothing to do with UDA, it has nothing to do with ODM or any other person. It is something to do with Kenyans. And those of us who are discussing it were Kenyans, MPs, and even the local. Nyakoro mga juanga pondo wan mani weche goeko mag siasa. Eni jogo manyocho rem yudo kombe e lemo mag siasa e yiero mokalo. Ema nyinge gi opongo listi mar jogo mowal gi duond buche mondo olar lemo mag od bura mar pinje Afrika ma ugwe iyala. Wede mag jodito mag siasa bende ok odongoko mar listino. Weekly for oko nigilerno. Moko kuom jochung' mane apgi okolwar ne lemo ma opogore e kombe mag siasa mapocho ka pod nyalo biro yudo geno e telo ne jopiny Kenya e od bura ma Afrika ma ugwe e ala. Listi mar ji 287 ochwal ne tend kweth manok kod mathoth e od bura. Mano kwan mar jogo ma owal gi duond buche e kind ji manyocha ochwalo kwayo maggi. Kweth mar Azimio la Umoja ochwalo nyinge William Okech, George Ogo, Peter Odoyo, mane otiyo e bwo migawo mar jolweny mapachoka, mane en jaod bura ma Kieni Kanini Kega, mane en jaod bura ma Wajia Fatuma Gedi, jagoro maduong' mar duond bura mar KANU Nick Salat. List no koweyo oko mane en seneta ma Baringo Gideon Moi, Jude Njomo, Hassan Abdi, gimane en seneta ma Busia Amos Wako e kind mamoko. Listi mare ala ma ochwal gi Azimio la Umoja bende oting'o nying Winnie Odinga ma en nyaro gai mar Azimio Raila Odinga. Kennedy Musyoka men wuod jatend Wiper Kalonzo Musyoka bende okodong' oko. Mane en jaod bura ma Kitutu Masaba machon Timothy Bosire, mane en jaod bura mogwel Denita Gati, Elizabeth Ongoro mayande osebedo jaod bura ma Kasarani ni elistino. Kopogore gi Azimio la Umoja, riwruog siasa mar Kenya Kwanza bende onyiso gombo ka gichwalo nyinge maromo ji 145 kama oting'o mane en jaod bura ma ogwel Wilson Sosion kod David Sankok. Kweth no bende ochwalo nying mane en jaod bura Mastare Simon Mbugwa, mane en seneta ma Mombasa Hassan Omar kod mane en jafwambo Joshua Sang. Duond buch UDA bende okwanyo jawala mar Ahuma Don Bosco Gishana, Sylvia Mulama mawuok e duond bura mar ANC kod Bernard Muganga. Duond bura mar Ford Kenya ogolo Joel Amuma kod Ray Barasa, seche ma CCM ochwalo Enoch Kemei kende. Valentina Nyango mayande olaro kom women rep ma Kisumu bende oketie listi mar Kenya Kwanza e lo duond bura mar MDG. Duond buche koro rito chwalo nyinge 15 ne od bura chieng' tich adek ne ikruok ne goyo ombulu tarik 17 dwene. Od bura mar Yala sani kwan jod bura owinjore obedi 62 ka pinje 6 magin jokanyo golo ji 9 moro kamoro. Nitie jod bura mamoko 8 ma oyiedhi e od burano. Weekly Foko, Ramogi TV.
Manak manya kwa Ramogi report maro weekly for ko bende makile waigiko mar weche manyino kinyi makawuono mana kaka pile parni chenro makama inyalo yudo achiel kachiel kokalo e mbui maro mar Facebook kanyakla koda mbui maro mar YouTube. Kwa kama naneno kanyo kamko kuomu bende oseyuore chenro makama Robert Ouko ja welding. Iwacho ni good morning niko ndani kama kawaida. Wacho neno chenro achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Mamboleo Obuolo Kokech Estate. Larry imbende wacho neno chenro achiel kachiel Jaote Millicent. Iwacho ni winjo makare kintiere muer upanda kaimor kuom jorem ndeke kuom doke tich. Ezekiel Onyunde wuod Simenya imbendi wacho ni good morning ineno chenro mar RUUPINY ka intiere Utawala manobura Nairobi. Godo Nayoro imbenda ni kanyo wacho ni luo chenro e yo makare. Kok manya kwa Ramogi yiena mar mondo miaka uyo matin bangma nyawadwa Cleophas Luoch biro kod nonro mar gazet. Kik dhi mabor. It's a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e RamogiTV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E RamogiTV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Chiemo kelo wa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no, manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Okoro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane RamogiTV.
Nyakora moke jwango yaure kendo machiegni ma en RamogiTV okinyi ma kawuono ka wakelo ni nonro mag gazet kamoro amora ma intiere waseyudo weche manyien kendo mago bende manotimore mano wakelo ni kacha odiochieng'no manyoro kendo nyaka sani bende wan gi moko bende ma otuch mantiere ka gi kacha to kata motelo ne mano wamedo mana paro ni wantiere kae chenro mag gazet kawuono ka wanono kendo wakelo ni machiegni kodi to kaka pile wantiere kae kod jafuambo mano Eriko Keo Kizito machiegni. Erokamano Kilofas. Chiyo makare. Chiyo makare kendo adoko erokamano Nyasaye moya omiwa thuolo kawuono. Kendo sama nabiro neno koganda koro wuok jomoko keto bamte kud Nyaseme yo ka gidhi kuonde gi mag orak jomoko bende ko apiko jomoko bende ko nyamburko koro mana ji dhi dwar donge mana kamano nyakora moga jwango ber kendo wago Nyasero kamano kuom mich mar ngima kinde giduto ka wantiere kar ka wada mana nono gazet mar Daily Nation tiere Business Daily wantiere kae kod mano bende mar The Standard to motelo ne mano odiochieng' ma kawuono kia ne giparo nade kawuono jochung weche mag Daily Nation gi The Standard awuoni obede romo moro romo ni ok timre ga gite ochagi kanyo ni storm over plot to end term limits mano Daily Nation. Standard wacho kacha ni storm over presidential term limit kawuono en mana storm over paradise kama gintiere kar kacha ka ponono mane munyalo bedo kama intiere kar kacha wada chako gimano mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation nyakora moga jwang ke yude kendo wada mana neno nyime kanyo ni gik mage ma omi pek ukinyi makawuoni nyamana neno malumo gikacha kosendike ni Daily Nation iridre piny kendo kiridre piny kacha koro ntiere ugirimiti mano mar SGR mano ite maraboro irango kanyo ni gik mage mantiere kar kacha gik mage mane dhano konego bedni mulo kata jotelo nokonego bedni kete lela gin mage mano ntiere kar kanyo ka bathe kanyo nitiere ite marabich weche go maga jotich manyawawa kata ghost workers gin malo kanyo mano malo mogik kar kacha ka irango ni pangi e yo machalo nade kaeto ntiere kamondi kanyo anyuola mar manen jata chenro maduong' kata jata tije maduong' e kambino mar tudruok mar Safaricom mano senindo Bob Kolimo anyuola mare koro chope winjruok kaka gidhi pogo mwandu mano ka nitiere nyithinde ariyo gi mamoko bende mantiere kar kanyo minode mano Wambui kachel koda mamoko bende mantiere kanyo mano ite mar 10 omi pek wach makamano ka idonjo piny kanyo koro nitiere thuond wach nitiere mana piny kanyo ite mokwongo ka kanyo koro girango ni ite no mano kama gintiere neno kanyo nitiere jalo moke diere kanyo mano e jaod bura mafafi Sala Yakub bende koro kama nitiere kar kacha en olieko nade olieko kanyo ni ponono iwacho ni gigo mantiere kar kae jatend piny Kenya konego bedni bedo gi higni ariyo to tam ariyo kende mondo mi obed jatend piny Kenya onyalo dhi nyime kata kamano jalo monego bedni chung jatend piny Kenya konego bedni osekalo higni 75 duond bura mar UDA osekwedo mathoth e wach makamano mane wach moro mochiwe mbele kacha mar gazet mana kaka idaneno sani mano e gino manitiere kar kacha e iteno mara mokwongo mano e gino mantiere kar kanyo to wadhi nyime nitiere wach mar Precision Air nyadendi miluongo makoro bende wuon pare bende owito ngimane e masira machalo kamano bende picha ne nitiere kar kanyo kowacho ni jaode ne okia goya bal mane gimo miyo wacho ni ponono ne owito ngimane nyadendi miluongo kanyo ni Fiona Ndila Mutuku ne en jaod Peter Odhiambo mane en achiel ne en jariemb ndege mano mar Precision Air mane onimo mane onyumore e nam Lolwe mano chieng' Jumapil gokinyi kama chielo nitie weche mag somo Yutan iwacho ni koro machogu bende lokore kacha kama chielo ite maraboro Koome Javeth Koome ma bende koro ni dayo dhoge kai piedhe mondo mi obedi jatend kata ogai mag obila mapachoka arwakini machiegni antiere kae kod Eriko Keo Kizito wachako gite mar 4 mane kama ntiere pek mar wacho odiochieng' ma kawuono ka motelo ne mano Erik nitiere weche matimore Egypt mano ite mar 2 ite mar 3 ineno ntiere oganda makoro ochopo kacha wacho ni jofuambo be sani ochopo nyaka pinyno mar Egypt ka kambiwa mar All Media Services ntiere jofuambo man kacha kendo gimedo luwo gi yo makare Agnes Oloni kucho kendo kelonwa weche mopogore opogore kata kamano jofuambo bende mondiko sigana mantiere ite mar 2 ite mar 3 mano mar Daily Nation
gin bende gin kar kacha kendo gindike yo moro makare. Ineno kanyo ka okoni iwacho kanyo ni nitiere weche makoro pinje mantiere gi omenda, pinje ma jomoko ahinya bende koro iseyo ahinya kaluwore gi lokruok mar kor lwasi mantie, ka koro idwaro ni joma mine bende orwake lokruok mar twak madhi nyime mag lokruok mar kor lwasi. Cleophas, ka wantiere koro wach matimre piny mar Misiri ni miwuoye wach mar lokruok kor lwasi ni, koro pinje mumeo pinje man gomenda koro kete rameny kanyo kiwacho ni gin bende nitie kaka gimedo kelo wach mar lokruok mar kor lwasi pinje mag Afrika. King'iyo kod tije ma gitemo moro mi gitime pinje mag Afrika, king'iyo sani pinje momeo gitemo geto wechego kaka moting'o mag kunyo mo e pinje mag Afrika mag timo chenro, tiwacho ni chenro makamagi temo medo rocho kor lwasi. Kech ing'iyo ni pinje mag Afrika bende koro temo mar mondo mi otemo los gigo mok los kor lwasi. Kiwacho ni piny mar Kenya kata king'iyo weche mag teko, gitemo mar mondo mi gilos teko kowuok kuom gigo mok keth kor lwasi kaka muya mawuok piny kaka manol karya. Kendo king'iyo muya gine teko mawuok e yamo mantie Turkana kuch ma bende Cleophas nichineno kanche oseket mashinde mang'eny kanyo maloso, lakini koro waya manyalo golo majno make piny Turkae ema pok olos. Koro wacho ni nitiere dongruok moseket kanyo to pok otiek gima nyalo timo mar mondo mi okony lokruok e kor lwasi. Koro pinje gi giseyo ni kaka gimedo keto wang'gi e pinje mag Afrika gi tije mag gigeto mar mondo mi gitim e pinje mag Afrika gi magi pod biro mana medo ketho piny mar Afrika ma koro midhiero mag kech ineno kanyo ka biro nikech lokruok mar kor lwasi, koth ka biro ten pi mapong' malich madar oganda kod yore moko mathoth ma koro ikelo kod lokruok mar kor lwasi ni. Kawano nyakoro mogi jwang' nitiere weche mopogore opogore kanyo ka koro nitiere notebook moro diere kae ite mara adek ipenjo kanyo ni ere kaka inyalo neno ni ng'ato ja Kenya ka entiere romo makamano madhi nyime. Owacho kanyo ni ka ichopo kar kacha idhi neno ng'ama orwako gimoro e lwete, bangli moro orwako e lwete man gi rangi mag piny Kenya, mane kaka inyalo wacho ni achiel kuomu uchopo kar kacha. Mano notebook kanyo iwacho ni inya chopo kanyo machalo nade. Iwacho ni ng'ato ka ng'ato ong'eyo jotelo madongo mantiere piny Kenya kae ma bende chopo kar kacha koting'o bangli. Iwacho ni kanyo gik mantiere kar kanyo magi notes mondik kae kod jafwambo ni Ellen Shikanda. Kowacho kanyo ni William Ruto jatend piny Kenya, Raila Odinga, jogo machopo kanyo ka ochopo e romo matimore Sharm el Sheikh mantiere pinyno mar Misri, kama ni kaka ing'eyo ni jo Kenya ero chopo kar kanya ka gibed gi bangli kuonde moko. Kamoko bende ipenjo ni ere kaka inyalo ng'eyo ni gik mage manitiere. Iwacho ni kaka thumbe mage manyalo bedo ni go kacha inyalo bedo gi ng'eyo ni ka adieri nitiere iwacho ni jogo ma e piny Kenya ka gintiere kar kacha, mano ka oting'o chopo kar kacha tiwinjo ng'ama wacho Kiswahili kata ng'ama wacho dhok mane nyalo ng'isi ni en ng'ano mawuok e piny Tanzania kata pinyno mar Kenya nitiere kar kanyo. Jomoko bende chiwo paro mopogore ka koro giwacho kanyo ni nitiere lost opportunity mar uso Kenya kata chiwo nyiso piny mangima ni Kenya nyalo timo gima chalo nade. Paulino Ngaji bende nitiere kanyo kod ote ma ondiko ite no mar adek, inyalo somo ni bed kod ng'eyo ite mar adek. Nyakora Moge Jwang' ema nitiere wach mane omipeko i gazeti mar Daily Nation ma bende odakale mana malo term limit ni koro mane wach mochiw kar kae. Kondike kod Onyango Konyango owacho kanyo ni koro kaluwore kod jaod bura mafafi mano Sala Yakub bende kanyo ka oloso kochiwo pache wuon ma bende duond bura mar UDA osewacho ni mano pache kendo wach mar keto ni jatend piny Kenya nyalo tiyo mana nyalodia. Wacho ni kata ka osetieko tam gi ariyo pod en gi tam mar adek, en gi tam mar ang'wen kosuda suda mana machiegni kodwa kanyo piny ma Uganda bende wadno gima chalo kama. Cleophas mondo mi nochop wach gi makamae ma en mach mosemoke koro chako mana liel gi piny to bro dhulore kendo bro kuot malich ma jo Kenya bro nene ma wach ma kata ng'ano mapingo piny owacho mar piny Uganda Bobi Wine nyoniso jo Kenya ni mondo gibed motang' gitem girit katiba mag mondo mi kik loke, to ka giweyo loke to bro bedo kaka piny mar Uganda ma kineno sani Yoweri Museveni osetiyo kuom higni 36 to wano owacho nokel nikech ne giloko katiba margi mano chiwo thuolo mar tiyo makamano. Koro wach makamae bende jolony wacho ni Cleophas mondo mi oloke to bro kawo
obro dwaro 2 wi 3 mar jood bura mar mondo mi okadh wachni. To motelo ne mano, obro dwaro jood bura mar 120 mar mondo mi oket kogi wach ma kamae. To wach kamae ka diponi obiro kadho od bura machalo gima tek nikech mondo mi obi yud namba ni, nikech kino kweth 2 mag Azimio kod Kenya Kwanza namba madware no giongego, bro bedo matek. To ka dipono no obiro chopo kanyo to koro ibo chwale ne jopiny mar mondo mi koro wuoye ombulu mar paro. To wach ma kama Cleophas kobiro winjo ka jaod bura ne wacho nang'o ni nitie jood bura moko nya wacho nying-gi ma ntiere temo loso chenro ma kamae mar mondo mi ochwale od bura. To wach ma kama bende kobiro nya paro Faruk Kibet bende nowacho chien kanyo ni kinyalo mi jatend piny Kenya masan William Ruto thuolo moingo kata higni 10 no nyakelo lokruok maduong' e Kenya. Ma koro nyis nang'o ma en gima gidre gi piny ma koro kaka osechak wache ni obiro bira to obiro kuot ma ang'eno obiro dhuolore. Kamano nyakoro moke jwange ite no mar 3 ndi gik ma ite mar 4 kanyo mantiere wachno mathoth kipenjo kanyo Kenya ni kaka kunyalo bedo gi thuolo mar rango ni adieri urito katiba maru. Kenyo kanyo ite mar 5 nyakoro moke jwang jotije mag Nyawawa iwacho ni mago ghost workers kama gintiere karkacha omenda mosebed ka ichulogi mano iwacho ni thuolo mag higni 10 mokalo e counties mopogore opogore. Noneno gi kacha e county ma Nairobi, Mombasa, Nandi, Migori, Vihiga, Nyamira kod mano bende ma Homa Bay. Kanyo koro jood bura go mag senators koro chako twak ahinya ka chako timo nonro e wi jotije ma Nyawawa mane tijegi magintiere karkacha. Magi osekelo omenda molal ahinya ka koro kanyo nitiere County Public Accounts Committee mano mochung' karkacha ka hotel kod Moses Kajwang' chako nonro e wigi machalo kama odhi kelo lokruok machalo nade. Ka koro neno ka Moses Kajwang' committee mare nomiyo gi ndalo 14 mar mondo gi timandike wi wach ma kore wacho ni omenda ma kore lach mar bilion 35 olal ma pesa manchie chulo jotije ma Nyawawa. Cleophas en wach malit ahinya ka omenda ma kore lach kamae nyalo bedo no dhi adhiya. Koro jotije ma Nyawawa gi wang'e mana ni koro ne gidhi to pesa ofuke kuma gidhie nikech ok ong'egi chalo gima ne gidhi mano ofuke ma governor gi. Momiyo koro nyaka gi wacha maler ni to nicho bedo nade pesa mar ni ka icho bed ni kete yore mag dongruok kata yore mag gero yawo mag pi kaka wach mag pi sani chendo ni dinogero yawo mang'eny e pacho kae. Koro ma nyisa piny Kenya kaka chal mibadhi omako piny Kenya malich ma koro county government nokel mar mondo mi oket tel machiegni jopiny mondo oyud kaka konyre gi yore mag dongruok. To koro komenda ma kore lach kamae koro jopiny bende penjra penja ni to karang'o matimre. Nyakoro moke jwange ite mar 6 bende bedo kod ng'eyo ni gik mage mantie kanyo ka isomo ite mar 5 kod mano bende mar 4 gigo ma otenore kod iwacho ni ng'anyo mano mag joriemb ndeke koro nyaka sani osechopo e winjruok kod jotendgi mano kaluwore kod dono mochung' ne rango ratiro mag jotich kama gintiere karkacha. Ite mar 6 mar Daily Nation kama gintiere karkacha koro iwacho ni kum mane gidhi chiwo ne joriemb ndeke mane ong'anyo Eric Okeo Kizito nyaka sani koro dibedo kata ka onge ka yienegi mondo gidog e tich mondo gidhi nyime kod chwalo chenro mag ohala mopogore opogore. Donyo ng'ado bura ni nyoro kowacho ni koro joriemb ndeke mar mondo dog e tich okinyi ma kawuono saa 12 ka koro nyisgi kanyo ni kik migi kum kata kik migi kum e yo moro amora kaluwore kod ng'anyo manyo gidhiye. Cleophas ma wach maber ma ka ginya chopo gidog e tich to dhi bedo maber nikech iyudo ka kambi ni en kambi no mochung' ma igeno mar mondo mi okel omenda ne piny mar Kenya. Kech iwacho kanyo ni kambi ni nche wito omenda maromo milion 300 odiochieng' kendo kaka koro jogi nche ogomo iyudo ka osike ma kethre piyo kaka maua nyiche koro ok chop kuma pinje moko kumiterogi ma micho miyo kata jogo mapuro maua nche obedo gi midhiero malich miwuoro ka koro maua gi nche kethore kanyo. Koro ka ginyalo dok e tich nyalo bedo maber nikech ma en kambi makelo omenda ne piny mar Kenya. Nyakoro moke jwang' ibedo kod ng'eyo ni nyaka sani weche magi manitiere. Ite mar 8 kanyo wach ma bende omi pek kendo ka irange mago lokruok e bad migawono mar obila kendo koro kanyo ng'ama ni dayo dhoge ka ipiedho odiochieng' manyoro mano jal ma koro ne owal kod jatend piny Kenya mondo mi ochopi apis mare kanyo mano Jafet Koome kama ichopo karkacha ne odadho e penjo mano penje mopogore opogore ka koro itude kod mano tulo bende mano muoche to kiero mar higa mar 2017 kipenjo kanyo ni en kane ntiere kaunti ma Nairobi ang'o mane ong'eyo ang'o mane okia ka bende koro wacho kanyo ni
odwa neno obila ma pacho kae karango thuolo momigi kendo ka gitimo tijegi e yo moro makare kaluwore gi tiegruok maggi kaka machielo bende gitiyo kod oganda e yo manyarito ratichgi mano ite mar aboro mar Daily Nation. Kome nyoro nyo ida dhoge kanyo mabende nyo penje weche mathoth kata kineno ite mokwongo boke kucho manyo wacho ni koyudo lemono to dhi neno ni obila weche mag mibadhi mokwako obila odhi tieko te mano chiwo nyiso nyaka jopiny ni ng'ano mabro chiwo report gi ranyisi evidence ni bro mich nitie mich kanyo mobro loso mibo migi ni makoro bro jiwo oganda mar mondo mi ochiw report ni ma bro konyo tieko wechego mag mibadhi matimre mobila timo kendo nowacho ni obila bro rwako nanga manyiso nyaka nyingi ng'eni sani girwako mana manyiso namba koro nokono gibro rwako nyaka manyiso nying gi koro no penje nyaka wechego matudre kako bro tieko weche mag kuo mag dhok matimre pacho kae momiyo oganda osewito jamni kaachiel kod ngimagi kako bro tieko gi no penje kanyo openje koro kanyo nyaka matudre gi weche mag lweny manotimre tok yiero mar 2017 nowacho kanyo ni en notim nonro ma oyud kano oler ka pamba moko ni kata afisas mani tudo gi wachno ni onge mano yud gi makosa koro Cleophas lweny to nobedo makendo oganda nitie manowito ngimagi mane iwacho ni nochwad risasi gobila oganda notho malich nikech nwadhi kata kama ni kane ringre mar jok motho ma city kae kaneno oganda manoter kanyo manotho kod lweny mar yiero mar 2017 en wach mane lit ahinya koro mago penjo duto mani penje kanyo te gi gigo mathoth ma ipenje ni koyudo lemono to odhi kelo lokruok machal nade nikech piny mar Kenya sani nitie weche mang'eny dwaro kwe moloto gwenge mago to goro makak ma kuo mag jamni odhure. Koro mag jwangi kindego duto yieno ni ka dhi chopo kata koro ichwalo nyinge koro sepodhe adieri gi duto madhi bedo kata katimore wadhi kelo mana achiel bende Ramogi TV e ite mar 10 kanyo nitiere wach moro bende modani warangi mano kaluwore gi ndege no mano mar Precision Air ma bende ne olwar kendo ne mano ite mar 10 mano mar Daily Nation wach mantiere kar kanyo wacho kanyo ni en sigana mar wacho ni mano first officer Peter Omondi Odhiambo ma jahigni 44 mane owito ngima mano elwar kata podho mar ndege makamano kendo ndege mano lwar mano kochomo mano e papno mar Bukoba mano airport ma Bukoba mano nitiere piny Tanzania chieng' Jumapil nitiere kanyo kod jaode mano Fiona Ndila Mutuku bende gino mawacho kanyo ni kaka chendo guduto notimore kaneno kanyo wacho ni jaode ne otho to moro malit ahinya to makamano bende mawacho ni luore ni kano neno kane jaode ndege mano ng'eni jaode nitiere kabiro onene mane video e simu nowacho mana kanyo ni jaode bende ne kia kata goya bal kendo mano bende wacho ni nong'eyo ang'eya gino mosetimore. Cleophas en wach malit ahinya koro nyadende ni wacho kanyo kaka wuon pargi nowito ngimane ajali mar ndege mancho timre piny mar Tanganyika koni koro Cleophas ineno kowacho ni nogone wuon pargi simu ma onyise kaka pile ni wuoth maber koro en bende nowuok e kar dak gi Mangong ka odhi mokawo gach reru ma odhi Mtitandei to koro kano chopo kanyo to kong'iyo mbui to neno wach moro ka wuok ni ndege olwar nam mar Lolwe e piny mar Tanzania koro koneno nying mar ndege to chich to wacho ni report mowuok mokwongo wacho ni jok mantie ndege to ni ngimagi ni kama ber to kaling matin kendo to koduogo ng'iyo to neno ka report mawuok kanyo ni nitiere jok mowito ngimagi e ndege no Cleophas Luochen wach malit ahinya nikech neno jok manyowito ngimagi kanyo gin dhano 19 koro 19 ma kata nyoro nyotim misa margi en wach malit ahinya kanyo ka iwacho ni ndege nolwar nikech kor lwasi mane rach to nodong' mana gimoro ndamo 100 kende to nochopo kama nopiye. Kowacho kanyo ni kochopo chieng' Jumapil no saa 9 noyudo mana simu kowuok kuom jatend jotije mano ma e kambino ma Precision ma bende ne mano e char margi ma bende nowacho kanyo ni ndege ro koro igolo e pi kendo koro ka igolo e pi nyanya kawo gi mana seche 8 mondo mi okonegi kama joheragi nitiere mano moting'o nyaka mondo land tho mano mar jaherane Peter mano katiere kar kacha wacho ni mano wach bende ma koro ne ochwal mana ne owadgi Peter kata jaode mano gima nitiere kar kanyo iteno
mar 10 nyakora Ramogi Jwang wabedo kod ng'eyo gigo matimore e alwora, gigo matimore e tong' piny Kenya gazet ma kawuono. Ka bende warango kanyo ni anyuola mar Bob Kolimo kachiel mano koro moting'o nyithinde kachiel koda jaode koro tieko bura mosebedo e doho. Wacho ni mae gitieke oko mar doho, mano winjruok ma gichope kaluwore koda mwandu mano onego bed ni gipogo e kind nyithindo ariyo mago mantiere kacha kata mantiere keny machon mano mar Bob Kolimo. Mago nyithindo ariyo mabende kantiere kar kanyo moting'o James Robert kachiel koda Claire Helen. Kama gitiere kar kacha nen bura mane gimako ne miyo mane Bob Kolimo bende koro nyuo machiel mong'o ni Wambui Kamiru Kolimo. Cleophas ma en wach moseyware do ahinya ma koro kanyo chopo odiochieng' manyoro to koro nyo gitieko wach ni oko mar doho ma koro miyo familia mare dhi pogo mwandugi ma okotimo lope ute kachiel kod omenda mano osewewa Bob Kolimo mane jata tije maduong' e kambino mar tudruok mar Safaricom. Koro Cleophas wach ni kanyo chopo magi nyatimo winjruok maber nikech en wach moseyware weche makamagi kelo nyaka nek nikech ka koro ilaro mwandu ka ginyacho mag winjo magi time kamae mano koro bedo makare, mano koro mwandu ndhi po kanyo ka familia mar Bob Kolimo kenyne mokwongo gi mano kenyne mar ariyo ka koro gitimo winjruok makamano gidhi pogo mwandugo. Aya nyakora Ramogi Jwang somo iye kanyo dhi yudo weche mopogore opogore tada teri itemo mar 38 39 mano mar gazet mar Daily Nation kama wadatieko gazet mar Daily Nation okinyi makawuono to ka watieko nitiere sigana kanyo mar Michael Olunga mano ite mar 38 sulwe mar chako rieny kanye to en omiyo tamre dhi e club no mar Monaco. Cleophas Michael Olunga nyowuoyo gi wang' jowi moro e pacho kae seche mag otieno kama ka koro ni penje ni tang'o momiyo ne ok odhi e piny mar France Monaco mane dware mar mondo odhi ogo adhula kuro to nokoni sama ni dware ni nochopo kambe nodhi timo penj mar klas 12 koro bet mos ong'iyo ni tere mochuno kae nobedo mong'ado gi pach ni wotim penj ka koro nyowacho ni weche mag somo bende kiriwo gi weche mag adhula eka mi bedo maber nikech okoni weche mag adhula kaka mar penjno kaka notime komed gadhula sani okonitie gik mang'eny motimo kech inyaparo kanyo Olunga nodonje mbalariany ma pacho kano kosomo wechego mag engineering ma bende kano dhi nyaka piny makucho bende ne wacho ni pod nodhi mbele kod somo makamae koro nyiso rowere ni somo ber koriw kod adhula koro wach ni wach mar somo ni ema nomiyo notamre kao mano biro mar dhigo adhula piny ma oko no e piny ma oko kanyo e piny mar France kacha ineno iteno mar 38 ite mar 38 nitie pichni kacha ka koro entiere kanyo ka otugo ka entiere timbe ma opogore malo kanyo ka otugo ka entiere e timno mar Gor Mahia kane gitugo kod Thika United kama chielo bende ka entiere pinje ma oko mano pino ma Sweden mano kutugo kacha Jugadens mantiere Stockholm Sweden kama chielo kacha ka koro odhi Girona bende kama chino loyo mana gonde 3 mano bang' tugo tuke 14 wacho ni kacha ne ok otuge yo moro ni miye thuolo mag tugo ahinya kata kamano loyo gonde 3 to gonde 3 go noloyo gi tugo achiel mane sigana mantiere kar kanyo tung' mogi kanyo ka irange kanyo mantiere sigana owuok kanye mano journey of the engineer mano kantiere kar kacha mogi kanyo ineno ka entiere Kashiwa Resol mano ka entiere kanyo bendo kano tugo J-League mano ka gintiere pino ma Japan kama chielo bende ka entiere Al Duhail mano mantiere Qatar masani bende utugo kendo en jaloyo mang'ula mantiere timno mano mara Al Duhail mantiere pino ma Qatar. Cleophas Olunga jatugo man gi chia kendo jatugo ma keto pache gino motimo kiparo kata ka ne entie Gor Mahia kaka nogocho kineno kata ka omako mpira tinene gi geno ni gimoro nya donje gol koro pod wakwane mana maber omed keto chiano med keto mijingo mondo dhi mbele. Aya kamano nyakora Ramogi Jwang itemo gi kanyo nitiere romo kinde jotelo mopogore mago mag ten piny Kenya William Ruto kod Rishi Sunak Prime Minister ma pino ma Ingereza bende nitiere kar kacha isomo bende bedo kod ng'eyo ni kanyo nang'o matimore ka jatend migawo mag weche mag somo mano iwacho ni
ochiwo twak machielo, wacho ni ne okwedo gino ma oganda koro osebedo ka losi, kata wan bende ne walosi odiochieng' manyoro, mano wacho ni somb mbalariany ka koro ing'ado omenda oganda chomo kanye. Mano wach moro bende mantiere ka nowuoyo ka nitie gwenge ma Kiambu, somane kanyo mondo irangi ni mage ma inyalo bedo kacha ka ikawo odiochieng' ni ma kawuono. Wadong' mana gi dakika machuok wadarango gazet mar The Standard. Sachiel oseromo kanyo to mana mapiyo nikech gigi duto magi moko ma osebedo kacha ka warango. To sani wach mano moro oganda ahinya nitiere ite mar adek e weche mag thieth. Mano gima ntiere kar kanyo adende miluongo ni Lucrecia Robai, ma en japuonjre mar KMTC mantiere Kitale, kendo gino mane owacho en omiel ne jotuo e yo mane. En ochiwo miel kata kochiwo wach ne jotuo kacha mondo jotuo omed chango. En gi miende moko motimo kacha e kinde ma odhi limo jotuo. Video mane odhi e mbui ahinya ne en mano ka ne omiel ne nyathi moro mane tuo ka ntiere ward kacha. Cleophas, ma video mano dhi alanda kendo no muomo gode ga ochimo chope pinje maboyo. Ka nyadendi ne miel kanyo miel manya mita ahinya, to samo miel nyathi cha bende neno ka tugo mor mikome to chal manade. Koro ng'eno miyo jatuo bijing'o gi kanyo gi moro matin ma koro kata miye ka ne nitie paro moro mane en go to kele machiegni miyo kata ochango. Bende koro gavana ma Trans Nzoia Natembeya bende no puoye kaka no otimo maber. Ng'eni ntiere jothieth moko be mede ko thiedhi Cleophas kineno ka kit mung'ich mung'igo bedo kata monge gigeno ni dhi chango, to koro nyadende ni kaka ne timo gino ng'eni miyi mor kata ka ni tuo tijo ka koro ibedo gi lokruok matin. Aya nyakora Ramogi jwang' video ma kamano bende kinyalo yudo thuolo mondo minene maneno ma gazet kae bende inyalo mana nene ni no miele yo machalo nade. Ponono ka inyalo mana yudo thuolo bende mana mar winje kendo nene mano apani mano ka omedo gi thuolo moro achiel marango ite mar 7 dhi bedo ka watieko nono ma gazet okinyi ma kawuono. Wawinja ne kata ne ane kaka ne omiel ni jotuo matindo Kitale. Mano kaka ne ntiere kar kanyo, mane kaka ne omiel kanyo. Ineno en thuolo moro mamit. Kiyudo nas machalo kama, nases gin jok moko ma kineno samoro ng'ato nyapire nas be ng'ama nigi chuny moro mar miel kama. Moko chuny gi rich ma ok nya mieli kamano. Kon mano thaga bed mos. Ero mane en koro ka ntiere kar kanyo nyakora Ramogi jwang' mane nono ma gazet ma wakelo ni okinyi ma kawuono ka bende ne watemo mana rango ni nurses bende kare nyalo bedo kata jochiw thieth nyalo bedo kacha gi chuny mopogore kata ka moko nyalo bedo ni chuny gi kech kata keta ng'e chunyi koso en kedhno gigo matiere kar kacha. Gavana omiye tich piyo piyo. Wacho ni kanyo koro kotieko sombe osingne kacha ni tich koro nyaka oyud moro makare. Ite mar 7 mondo watiek go. Ida los chenro makare mag KEMSA mondo mi tije odhi e yo moro makare mondo otim gi yo moro ma uyanga gichiw tenda moko ma ka idhi ikala kale bath ndara to luongi tichiwo gik ma kamago. Koro kokalo kuom jatend migawo mag weche mag thieth mano Susan Nahumincha mano Wafula bende ochiwo wach ma kama odiochieng' manyoro. Cleophas, KEMSA ka weche oseluorore inyaparo notude kod weche go mag yedhe ndalo mane korona omonjowa ka malich. Iwacho ni ntiere tenda moko manochiw to kaka nochiw gi nokoyangre ichiwo gi mudho kore moko ni kaka odonjo kanyo no odwa neno ni weche oket mobedo makare mondo mi jopiny oyud yedhe yo makare yud thieth yo makare. Koni kaka tije dhi mbele kanyo ok dhi makare. Koro koni magi odhi temo loso mar mondo mi obed yo makare. Kamachielo bende mano migawo no mar somo nyakora Ramogi jwang' kaachiel kod kambino mar Amazon mano Amazon Web Services koro ochopo e winjruok kata ogirimiti mar chwalo tije ne rowere mano kokalo e lony manyasani ma koro ginya tiyo kod mbui mondo giyud chudo mamalo. Yud magi ite mar 7 yud bed kod ng'eyo nire kaka inyalo bedo kod yo moro makare. Mano bende ka gitiyo kanyakla kod migawo no mag tudruok kod mano mag lony manyasani. Aparo nyaka kanyo ema nkelowa e giko mag nonro mag gazet odiochieng' ma kawuono ka koro bende ite mar 8 kanyo mantiere wach machielo mar Supreme Court. Gidhi wacho gima chalo nade koluwore kod SGR contract kata ogirimiti mane gichope. Cleophas, do di mamalo maduong' mogik dhi golo ng'eto kalure kod bura no mano ma kod okia omtata kalure kod gedo mar SGR miwacho nang'o
weche go noko yang ne jopiny kendo ne gintiere mudho kanyo ka koro ma wach mano ng'ad kod do mar aywagra to kano ng'ade kod do mar aywagra nyalo paro ni Kome masani en Chief Justice bende en achiel kuom joyal bura adek mano ng'ado bura makamano mano wacho nang'o ni yo mane otim kani chiwo tenda mar SGR noko time yo makare koro en bende entiere odiochieng' ma kawuono kod ng'ado wachni koro iwacho ni weche mag omenda noko keto yo ne jopiny wechego mag kaka nidhi ta tije kaka matimre sani kaka osetiego gedo ni noko ket kanyo ma bende wach ni kane entiere ng'ur kata winjruok kanok dhi makare ni to wach ma kamano nidhi wach mane piny mar China boma ma Beijing ni nok wach e piny mar Kenya ka ni gik moko nobet e mudho ma koro telo mokadho ne oyango ne jopiny gigo ma ntiere SGR kae koro neno jatend migawo mar wuoth kod apayni Murkomen nchogolo report nchoket to kokete te nchogolo mana bathe matin ma bende koro wacho ni nitiere moko maling' ma ok ogolo kanyo. Haya, nakora Mogejwang' Eric Okeyo Kizito erokamano kumedo kod okinyi makawuono. Erokamano Cleophas. Nakora Mogejwang' gi kanyo makelo e giko manoro magazeto okinyi makawuono ma omori dhi som omori dhi nyiewo isom ibed kod ng'eyo ni marieko ema koro wayudo ka wasomo gik machalo kamagi gigi matimore e kaunti mag bende matimore e alworawa nyinga Cleophas Oloch akelo ni twak mabiro twak mokwongo piny modhi bedo ka kod jolony ma bende osechopo SGR ni en achiel kuom gigo ma bende wadhi nono okinyi makawuono koro kik idhi mabor madh mana gimoro matin manyalo miyo wang'i odong' mar neno chenro mabiro mano chai gi gik machalo kamano king'awero pi madhe okinyi makawuono ni mar wantiere kae twak modarango William Ruto jatend piny Kenya bende owinyo chenro mane ochaki kod Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya mar 4 kosoyo kik idhi mabor oriti masani. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa basi. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane RamogiTV. Machiegni nyakwara Mogejwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Penj laktar
ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhia, very good. Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mane RamogiTV. Ok mana mano kene nyakoro mga juang bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e RamogiTV kod an Lydia Okeyo. Dial *860*419# to get Oyo Daktari. Nyakora moga juango yaro geno machiegni wantiere karka wasesomo gazet kendo wasebedo kod ng'eyo ni gik mage matimore e alworawa kendo koro sani gino mondo adonje twak mokwongo twak okinyi ma kawuono ma koro wadarango ni en ang'o ma osebedo kacha katimore. Nyalo bedo ni en adieri ni William Ruto winyo chenro mag Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya mane osedhi e retire koso oyo. En gimane matimore to chik wacho nade? Nitie jo Kenya manyalo dhi oko to oganda bende nyalo penjore ni gigo manotim te telo mokalo ne giricho koso oyo to modhigo nyime bende onyalo sudogo e yo machalo nade koyudo sir kowuok kuom jopiny Kenya bende nyalo bedo gi thuolo mane mar chwalo pachgi. Public participation in oganda jolose ga ahinya to wacho ni public participation bende ni gimoro ma oganda mamoko manigi lony e weche mag chike ma bende oyudo tiegruok e weche mag chike koro ka gisetieko tiegruok to koro itisogi gi nying mar okil Kamaloka. Koro wantiere kod achiel kuom gi moro mar RamogiTV kae mano Atieno Ogola machiegni RamogiTV kendo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Ikori makare mar fuononwa wechegi kaka gidonjo. Kamano ikora. Erokamano ahinya wantiere kae kod Atieno Ogola mano okil Kamaloka ma bende wadabedo go kae mondo mi olernwa ane ni gik mage mantiere e pacho kae ka watemo nonogi kendo warangi ni gigo mosetimore chik wachang'o kotenore kodgi. Wadhi nyime kanyo wantiere kod jalony e weche mag telo ma bende kawuono bende ang' okaw thuolo mag orangi weche mag siasa bende matimore pinyo mar Kenya okinyi ma kawuono mano jaduong' Boaz Waruku machiegni. Erokamano Cleophas and arwako jo onagi duto to gi joma moko mawinjo dhok mwawachoni. Erokamano. Thuolo machielo ma bende wayudo mar twak kudu achiel kachiel odiochieng' manyoro e gazet mar Daily Nation gi gazede mamoko